mag rollball pinje duto jotugo matindo serumo ayanga ka riwruok matayo tuke pachoka lero ni tim Kenya nigi geno mar kawo kombe tukego ma ibiro bagi e pachoka. Ma biro bedo tielo mokwongo ma Kenya bago tuke mag rollball pinje duto. Tukego ma ibiro bagi e lap ma Kasarani Indoor Arena e kind tarik 15 nyaka 22 dwe mar Ang'wen higani. Kenya osebedo ka timo maber e kidieny mar jotugo madongo, yawuoyi gi nyiri, ka nyaka sani tim mar nyithindo biro tugo tugono kuom thuolo margi mokwongo. Currently, the seniors are the world champions, both men and women. But now we want to move down to the juniors and see if they can also pick up and do what their senior counterparts have been able to do. Yeah. So, but today we are launching, just telling people that the World Cup is coming, so that people are ready for it. They can come and watch and enjoy the game.